Joangla biuru kadwa wuoyo kod Wangla Tis, jomiel, producer, promoters, obed ng'ata manager. I want to talk to you. Don't kaka wuona ting'o nyaka towel moko mumako go microphone ni kianu ywego lweka. An kodu kawuono. Wadwa wacho wach thotoni ne, wadwa fuono wechegi maber matut mwang'e everything. Dwa timne post matam. Awinjo ka jomoko wacho ni industry no nitiere untouchable misi, kiki name names, kiki call names. Ozwa. Big Ozwa. Atu winyo ni untouchable. I'm going to talk about this thing and we are going to call names. I'm going to call names. No stone will be left unturned. Nikech richo medore, gik ma richo medo timore nikech joma beyo kwa wuoyo. So I'm going to talk. After all, if you talk, you die. If you don't talk, you will still die. So I better talk and I will not die. Udwani mondo gik moko nyari anyaya. Totoni ni nyaka timne post matam. Mwang'e ng'ama onego toni, gimomiyo onego toni, gi gimonego toni. Kapok achako, we are lame. Nyiseche kwere na masoba. Nyiseche na mok weyaga kinde ka kinde mafuono na tie weche. Adwa wuoye wach ne. Takwayo ni mondo miya wisdom, mondo weche madhi wacho kik obed weche madhi thuo oganda. Kik obed weche manyalo kelo mirima ne familia, osiepe kod wede. Awach weche malong'o makelo kwe kendo maloso. Amena. Mokwongo, wach thotoni ni. Adwa nyiso ni dhano ka dhano, gik makelo ga tho dhano gin ga gik moko adek. Namba achiel en mwandu. Namba ariyo en hera. Namba adek en power. Supremacy. Wach moro ni ng'ato tho gi malaria, ng'ato tho kogore piny ka ketoni no kia iwacho ka maka to mana ways of death. Lakini gima kelo ga tho gin gik moko adek. Onge ng'ama biro tho ka gik moko adek gi onge. Achiel nyaka ang' bede, nyaka ang' yud ni ere monege. Nyaka ang' yud ni wach pesa monege, mwandu. Nyaka ang' yud ni wach power manege, supremacy. Machielo, mondo mi dhano tuore en ga spirit. Tuo ing'iyo ga gi spirit. Body to manifest to, kata ka ng'ato nigi malaria, ng'e maber ni malaria no, o manifest mane body, no chakore gi spirit. Adwa ni mondo mkanyo ung'e maber, koro spirit is powerful, oingo body, body is just a container. Kata mana bore mineno kuwuok ka, mano manifest to gino no se chame gi spirit. Mane momi idwa ni kithiedho ng'ato, tithiedhe kochakore gi spirit. Ithiedhe spiritually, nikech ka spirit is not aligned e reru moningo bedie, to ng'e maber ni gik moko nyaka timre. Body en mana kar mo manifest go. Mane momiyo omega ji tong wang'. Mondo ming'ego ni ing'iyo tong wang' ng'ato tising'e ni this guy is disturbed. Ng'ani tuo. Emomiyo ing'iyo ga kamano. Duong' ng'ato, duong' dhano bo miye mondo miyo manifest godo duong' dhano. Masamoro nyalo wacho ni ang'o matimi, idwa nindo kata gi nyako. Tiwacho ang'o matimi, kata ang'o matimi, iseng'eyo stress ema chandi. Nigi spirit. Spirit is not at ease. Koro mano yot ng'eyo. Koro kata ni ponono ni Tony ne wakia gimonege, wanyalo ng'eyo spiritually, nke sani ok onyal wuoyo. Spiritually wadhi ng'eyo. Ineno kata jo FBI ka, ging'eyo ga gik moko ng'ato tho, to gidwa ng'inono thoni, to ne gikia CCTV onge, to gibro yudo nikech ang'o, gitiyo ga gi meditation, gi meditate spiritually. Mane momiyo ineno before education, wan gi senses mang'eny, but nikech education nobiro ketho gini, koro nyiso ni 6 senses. Onge 6 senses. Senses ng'eny. Nitiere sense moro minyalo ng'eyo ni ng'ato no wuotho ka gotieno, ng'ato wuotho oko, mano sense. Nitiere sense moro minyalo ng'eyo ni nyathini ywak, nyathi mathis mokuo, ing'e maber ni nyathini oywak ni otuo kata oywak ni odwaro chiemo. Mano sense. Ok dhi ne school. Nitiere sense moro ming'eyo idhi donja room ni pap, tiwinjo ka gimoro ni ng'ato nie room ka, gimoro nyisi, instinct and sense. Moro nitiere midonje room ni tise iparo kata chopo kumoro ntiwacho akadong nasebire ni nene lek kare pok ni bire. Mano be sense. Koro Tony ok nyal chandowa, but thank God ni Tony nosewuoyo ga kacha. Aya mondo mi dhano tho kata mondo mi oneg dhano, joma nege ga gin joma round. Inyalo negi kifamilia, inyalo negi kumidake, inyalo negi kar tich, osiepni. Mane momiyo iwinjo kiwacho niya, your first enemy
en household mari. Koro anyuola Tony kanyo be nyalo nege. Kata Tony owuon ni embe to nyalo wuok e lwete kaluwore gi lifestyle mare, mano be nyalo wuok. Koro I'm going to be honest, kata Tony no, we have to include him. Dwa man jomo nege, gimomiyo nege, and why. Koro wachako, Tony no wuoyo, to kano wuoyo, nowacho nang'o, director, mige clip. Tie jok moko manodhi naka juoga. Injo, gino poka wacho ka. And ng'at mane gidhigo, manolik wachni, nikech winjo ni nokomiye mshahara moro. Winjo. To negin, winjo ga ni negin ji adi. Negin ji abich. Momakore. Oke banda chia. Winjo. To after kanyo Salenya. Kata sani kiwinjo ka wuoyo. Nitie kaka samora struggle ga wuoyo. Ni jomoko nodhi ne ka juoga. Ma osebedo ni kower to kuwuogi. To kodhi e studio kata kowuoya to ber. Ma kata kanyo winjo kake duonde. Koro thank God ni waseyudo kuma Tony wuok go ni en ang'o, industry ohangla ka. Koro wawere gi wach familia. Wawere gi wach familia. Wawere kata gi kanisa. Tanwa nyisou. Nase nyisou ga. Universe ka. Ntiere ga gimoro ni trend analysis. Trend analysis. En inyalo pattern. En inyalo ng'iyogo kata dalau. Pattern ma dalau kake ji tho dalau. Ing'e ng'ani dalau ji tho ga ko gike higa mar 60, 70. Imbe king'e ng'ani se gike 60 something. We chando ji. Unless ni ntiere kaka inyalo kata that ni curse. Kinyalo spell out that curse. Thank God. But kok inyal to ng'ang'a ni imbe in 60. Mama unotho e 60. Baba u 60. Kwaru gini 60. Mano pattern. Ka ntiere gima chando dalau mani yudo niya. Dalau ka kwaru malo kucho ne ntie ng'ama nokonyuom. Wan gi babu nyare moro nokonyuom. Ng'e maber ni kata imbe familia ni samoro ibro bet ng'ama okonyuom. Koro kamane kake. Koro wadwa dhi e trend mar johangla gi. Ohangla industry ka. Tony notho en karibu ne June Mei kae kadhi rumo. E ohangla ka ji osethoe nyaka jomiel. Karka June katikati mar higa gi giko higa. Chakruok higa gi katikati. En gik moko timore ga kamano. Tony notho e katikati mar higa. Be ung'eyo ni Abeni Jachiga be katikati mar higa. Be ing'eyo ni Nelly mane ng'ane mar manager, assistant manager mar Tony be katikati mar higa. Sheila Bambu dhi ng'ithone. Dhi ng'itho Lady Morini ne en karang'o. Dhi ng'itho ng'at moro mane iluongo ni Boyeta cha. Jok mane tho e nam ga kwino gi ne gin karang'o. Dhi ng'i jok mosetho ohangla gi. Te dhi ng'i ang'e thogi. Ibro yudo ka en katikati mar higa kata chak higa kanyo ka dwa makore dwa chako dwa rumo gi chakruok ne. Dhi ng'i gigi te. Jok mosetho tho ohangla ng'e ni mago gik manokia. Mano trend analysis. Koro ne nitie nyaka johangla manotho kae. Katikati ka. Kata mana higa korum idhi neno ka nitiere jamiel kata jathum madhi tho. Kamane kake thum en industry no kata chaka chon. Dhi ng'i kata Omondi Long Lilo. Idhi neno ka notho mana. Dhi ng'i gik mawacho gi te. Jogi te. Dhi ng'i kata Kolo Kwala. Ka higa dhi rumo. Chakruok ka higa dhi rumo. December, January kanyo nyaka February. May, June, July. Dhi ng'i ang'e kamano. Koro mano ng'ato nyaka ne tho kanyo. Aya koro. Wadwa ng'iyo. Director. Madhina obiro mong'isa ni bwana. Kama ochope ni. Nyaka koro walemni. Nikech gino. Ok en normal. Pok iwuoyo ga kama. Pok iwero ga kama. Neno. Nitie ndalo mane kawero thum achiel. Ok awere kata nus. Tadhi yweyo. Mama gi obiro mowacho ni nyathina ma ok nomon. Pok ni wuoyo ga kama. Pok ni wer ga kama. Bi udhi olemni. Kono kata ni udhi lemne kata ni tere kuma chielo spiritual father mondo dhi ong'ine. Mano to kene jothum ok nyal wacho, ng'ato ok nyal wacho. But an kaka an amisi, an ok abi wuondo ni kani koro wadhi e kanisa pana, adhi ka bil, an awuok soba. Bilo ne mwadonge mwang'eyo, bilo ne mwang'eyo. En mani rach ni tiyo kode e yo moro mararacha.
but ka en mar thieth bilo gi thiedho ga goji ikonyo ga goji koro maybe no dhi ka spiritual father moko nyalo wacho to dhi ene kake no wer wadwa nena ne gimo miyo mama gi koro ne biro ni ting'e mano wer miluongo ni Chikiti. Achichandaga. Matoni dhi nyaka piny. Adier, so sad, very painful. And the guy was struggling. Makata ini nena ni no struggle. Emomiyo anyisou ga niya, moeri en ga mama ukende. Mama uno kende moeri be madwaro ga berni. Kata mana baba uno samoro ok dwari ga. Chopa times ma baba uok dwari, iwinjo ko wacho ni wabro neno kuma ibro chope gi wach mama uno. Pok uneno? Mama u very key. Odhi oneno ni nyathina, mama u manyalo yudo chandruok ni, kata koro chiegi wei, kata koro dhako wei, nyithindo wei, osiepe ringi, mama u ma kori dongo ng'ata chia, mama gi obiro ting'e. Winje kaka miyo ywago nyathine. Miyo kende manyalo eri. Mama u minyalo oro ne pesa, ioro nega pesa. Tiwe ni utiyogo karo nyiewo ni dhiang' kumoro kano ni. Chieng' moro kodwa nindo tinyisi ni nyathina na nyiewo ni dhiang' ni kanyo. Baba uto kioro ne pesa, ten uting'o go mana biye ba. Komoro go mon. What are you telling me? Koro winje kake no hinyore malich mowinjo. To miwinjo hinyore malich mani luongo ni Chikiti. Ene wer ni director, megi wer no. Achichandaga. Ningeni moraga toto. Lak albino. Achichandaga. Chikiti kane studio to meet to kano goye kache live band tineno ka hinyore makata backup artist mare king'iyo ng'ia mose dhi neno kaka dwani omake yani late ne gik moko rach gi backstage kacha director tangnegi backup artist mare dwane omake neno kata malate gik moko ok ber nyaka ja piano ng'iye koro kanyo jogo dhi moduoko Tony dala mane makore neno ko enemies wasigu odwoke dala men gi okawe odhi omanyo ne thieth men gi obet kode dala Tony ngeno be dala madhi mana almost 1 year emane samoro bi uneno ka jomoko trendisha go kayanye kiamara gik moko timore ne Tony malich emomiyo nawacho niya jok man around ne nyaka jok mamiele koro yanyo Tony kia BNB otamichulo kia ng'o ji yanye mopogore opogore nyaka kata jok manokonyo Tony wacho jok manokonyo koro be yanye ndala osiepe ne mogone sime onge ng'ama konye kopogore gi inda kende manyalo oro ne gimoro ma Tony kata ng'at mane nigi gope jok mane nigi gope Tony odhi makoro jogi oloro block ne nyaka sime. Nowacho, ung'eyo magi gik mose watch. Koro neno, mama gi kende mane nyalo bedo kode piny. To koro kumane mama gi koro manyo kode thieth ni, ka Tony ngeno osechango. Ne en ng'ama nodwok dala. Enemies wasigu odwoke dala. En ng'ama ne nidwa nodwok dala. To nosedwoke gang'owa gi sauti ne. Kidwa tieki to gima miyi mor ne ma itieki ga godo. Dhano ok dwa ni ibedo mamor nang'o. Koro mantie niya, wasigu nosedwoke dala. Tony kosedhi mochango, mowinjo kobeto berbere mathis. Ok ni ochango completely, nikech kata interviews moko ibiro neno ka ne en gi Salenya. Kanyo tineno ko o struggle mondo mi wuo. Koro en mochango mathis no, to chako thiano ne wasigu. Mane koro gima koro jogi koro sime kabisa. Director, tanegi clip.